George Amolo. Komachielo en ni moko kuom jodak e dho wadh nam chumbi jowuok tung' mosuo gi mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua kuom puso weche mabende tudo jalup jakom e duol mar IEBC Fahima Arafat gi weche mag mibadhi e yiero madundo mabende ochan tim kata ochan bage e kachung' od bura ma Magarini. Kotelegi kod Sheikh Abu Katada, giwacho ni weche mag Gachagua gin mago mabende nyiso ni osebedo kod luoro yiero mabende dhi timore Magarini, kendo wacho ni ka en kod neno moromo to onego chwal ng'ur mare e doho. Hivi inaonyesha ameanza kutengeza mazingara labda ya kukataa matokeo baada ya uchaguzi, na hatimaye baada ya hapo itakuwa ni vurugu itafatia. Na sisi kama viongozi wa kidini hatuwezi nyamazia jambo kama hili, kwa sababu amani twaona ni amana, na hii amana hatuwezi ona mtu anachezea ama anasababisha nchi yetu kupoteza amani na kuingia katika hofu. Ikiwa kuna kosa lolote limetokea upande wa siasa, IEBC ina utaratibu wa mtu akiwa na malalamishi yake awe ni mwenye kuchukua hatua zipi. E sechego Sharifa Athman ne owacho ni en ratiro mag jotend IEBC timo limbe e kuonde duto mabende ochan bage yiero madundo maneno ni weche duto ne kare. Lugha za uoga ni lugha ambazo za kuonyesha kwamba tayari amejihisi kwamba yeye ameshindwa katika huu uchaguzi. Sidhani kwamba kuna kamishna yeyote hapa katika uchaguzi huu unaoendelea yuakaa ofisini na haendi sehemu nyinginezo katika uchaguzi. Kwa nini leo awe ni Fahima tu atatajwa, na ili hali naamini ya kwamba makamishna watakana wahakikishe kwamba uchaguzi unaoendelea wa by election katika nchi hii wanahakikisha kila mahali uchaguzi uko sawa. Kwa hivyo hizi allegation ambazo hazina mwelekeo, allegation hazina misingi,